Moko kuom jonyuol e kaunti Migori ywago nengo ngima matek motone yepo mag jopuonjre ka gikoni bech omenda mag wuoth momedi nyalo diyo genya to ne jonyuol man kod jopuonjre mathoth. Giywak ne piny owacho mondo donjre kendo mbek nengo mag wuoth ma gikoni nyalo deko chopo mag moko kuom jopuonjre e skunde e wang' saa kaka dwarore. Bende gikwayo mondo nengo buge ombeki kaluwore gi dwaro mar kwan buge ma kit somo mag CBE oketo. Jadak ma Migori County. Awacho ni sani endi ngima obedo matek matin kech sama nyithindo dok e skul kamani eri yudo ka weche mag transport ang'o gin weche mag fare, gik ming'iewe dukni machalo back to school, gik ma nyithindo nyalo dhi konyore godo e skul. Bei sani odhi malo, nyaka ne med weche mag fuel gi eki, ngima sani ok ber gi tek gi jonyuol. Government be yudo ka samoro deko gi capitation. Wakwayo ne government mondo mi o release pesa machon mondo mi okony sikunde. Mar ariyo wakwayo ne weche mag back to school, gik moko dongo oduok bechgi piny mondo mi okony jonyuol kama nyithindo dok e skul ni eri. Wakwayo ne gik moko machalo transport gi fare, government mondo ong'inwa ka gigi nyalo bedo reduce e yo mowinjore. E sikul to koro to iyawo, jonyuol temo mondo mi giikre. Kata kamano an kaka an janyuol aseikora, to en ni ng'ikruok bedo ni gik midwaro e sikunde seche miyiepo kamagi e mathoth malich mokalo. Iyudo ka jonyuol temo mondo mi giik buge, to bech buge bende omedi kaluwore gi fuel ma bende nomedi. Koro ing'e ni kidhi nyiewo buk iwacho ni nengo gik moko oidho. Koro mano e pek mantie nyaka gi sani. Bende thoth buge midwaro go ji e skul gin mago mamiyo jonyuol kiyondko. Gionge koda kachia ni ginyalo dok e wang' saa e seche ma koro gibiro dok nyithindo biro dok e skul ni eki. Omiyo wakwayo government mondo mi gikete nengo mag buge piny mondo mi okony wechego mag somo odhi